ichalo mbele kanyo. Erokamano ahinya. Oro kwayo ni itime yo machal nade? Oro kwayo application mokwongo nyaka iluw instructions. Gima senene higni masetiyo gi thoth ji samoro rem koso luwo kaka omiyi ranyisi omiyi ratiro mar timo application. Samoro ng'ama ondiko olando tijni wacho ni mondo iket subject heading mar email wacho ni ndik ni application for driver. In idhi ndiko ni job application. Kweno ka seche ma ng'ato dwa sort emails gi to tiyo gi application for driver mar job application jok be yudi. Iyudo ka samoro wach ni mondo ya attach CV mari gi barua as one document, PDF document. To ino kitimo mano. Yore as a word document ikeyo gi ariyo. Iyudo ka ng'at madwa ng'iyo CV mari ni oneno ka pek nitie mari mar luwo ratiro momiyi mondo iluw mondo ya apply. Wach machielo ni tinde gi internet non ka nitie gik miluongo ni applicant tracking system manyiso ni idwoko penjo moko to seche bindiko tichno idwoko penjo to attach gik midwaro. Kweno ka samoro ng'ato bok dwok penjo gi to gendi kuma nitie loka cha penjo go nigi marks. Kweno ka samoro iluongo ni screening questions gi kizungu. Kweno nitie samoro penjo ni do you have a master's degree? To ni idwoko yes, or ifil ni mago gik moko nega dwoki. Aja PhD da yud PhD monge masters ade. Koro mane weyo. To gini kora kocha, kasome kocha, to samoro gino nigi marks abich. Koro ing'eno lalo ni marks. Aya, kinyisi ni koro explain ane ni to tich midwaro ni, iromo kode nadi in 100 words. Tini feel ni, gigo kadwa ndiko. Koro sache moko idwok gigo through applicant tracking system go, tinonka marks kabai. Seche ma udwa sort gicha, tinonka idwogi irem. Koro luwo instruction no is very important. Machielo en understanding ni to teach ma apply ni en ang'o. Aseneno ka ji samoro ok understand teach molo otimda ahinya kuom wan joma chuo. Wasomo title heading ok wati kata somo to wase apply. Kweno ka joma chuo thoth gi timo application ma turi to rejections dwa neggi. To koro dogo diko chunygi. Ber ka ng'ato somo application mondo ginene job advertisement mondo i understand ni tang'o midwaro kuoma kae. To i-respond to gimidwaro no. Samoro be ok ochuno ni tije temo nyisi ni nyaka apply. Ng'ato nyalo oro ni tich sani to wacho ni mano to ok mara nikech kisome matut. To research nogondo be nyiso ni joma mine be hero apply mana tich ma ka gigo tick kamae advertisement to giromo 100%. Mano be diwo joma mine e yor manyo tich. To wan joma chuo wandiko tije wa apply jaga tije moko understand. Ko bono ka thor kuonde mitiye gi chuo dwa ng'ienye molo chuo nikech molo joma mon nikech chir mar dhi manyo gima ok iwinji kata winjono ni kuom molo ibo some tich utajipanga mbele neno mano ng'eny kuom wan kaka joma chuo molo joma mon. Mara